Mapingo piny owacho waseneno kata mana rombe maggi kinyalo mana neno romo ma bende DCP kweth mapingo piny owacho nobago kata mana buore Nairobi ka gin bende koro jonjore biro to monjo ka gisemonjo rombe ma kamago jo ohala bende yudore kama tek nono. Ok onego bed ni timore kamano. To gun gi, gun ni en aena nying moro mwamiyo en terminology mwamiyo mna gini njore ojende. Sani iluongo ni goons. Goons. Magi gin joma Kata gimiluongo gi kisungu ni criminals. Criminals. Niwach ok nyal luong ni wamiyo gi nying manyien ni koro gin iluongo ni goons. To gik ma gitimo gin gik ma fall under the penal code. Koro of course wang'eyo ni nitie josiasa matiyo gi goons, matiyo kod ojande marach. To sana sana josiasa ma take advantage ni kijande magwa onge tich. Ojande magwa onge tich. Koro seche ma kijande onge tich, tinwang'o ka koro tiyo kodgi yot. Nyiewo gi yot. Inyiewo gi kata mana gi siling 1000. 1000. To moko bende inyiewo kata siling 500. Inwang'o ka en gima osebet ka timore Kenya kama ok ber, ok ber kata matin. To seche sana sana seche ma koro wadhi e 2027 election, wang'eyo ni jasiasa, even though wawacho ni jo goons richo, lakini josiasa ema tiyo kodgi. Ok nyal, kijandigo ok nyal wuok mondo gine gibed mobilized kaka ineno kanyoro gibedo mobilized karibu 200 no. Ok ginyal wuok awuoka ka giwacho ni gin kendo wadhi mondo wamonj gima timre All Saints Cathedral. Bende I am very sure ni some of them ok som ga kata news. Ok som ga kata news. Koro ok apar ni ging'eyo ni nitie meeting moro ma dhi timore e All Saints Cathedral. Koro nyaka bed ng'ama nyo nigi intelligence kata moseng'eyo ni nitiere meeting to meeting ni dhi wacho weche mag budget to ginyo giparo ni weche mag budget jo civil society dhi pingo weche mag budget. Iwinjo ga to weche mag budget gi kata ka nitie joma pingo to jogi ng'e ni civil society nyaka giket sirkal tesre niwach sani waseng'eyo ni sirkal kok omigi tesre ok okete tesre to ginyalo kelo gik moko mabiro kelo shida mang'eny kaka ineno 2024 nyo gikalo finance bill mane okal 2024 nene okelo shida ma yudhe nene odhi bomonjo parliament. Koro sani weche mag finance bill gi nyaka wachgi awacha alela mondo ka nitie gima rach tiwache chon mondo ka nitie gima wabunge nyalo golo to gol chon mondo finance bill okal ka onge mirima moro mantie e chuny jopiny. Nikech nyaka sani nyaka rom ga moko kuom tipo ma bende nene wang' jowi mari kanyo na gin moko kuom jonjore ma be nyaka gi sani obila nosetimo apedha ma bende nomakgi moko kuomgi bende nochopo e nyim doho.